bende wach makamano iwinjo makare bende neno ni biro konyo koso oyo? County government ma Kisumo osebedo ko relax ahinya weche mag pur mag michele. Onge connection mag sebedo godo kodwa kuom ndalo machon nyaka sani. The former regime notemo, current regime nyo ignore weche mag pur, especially mag michele. Nitiere a lot monego bed ni gitimo ne jopur. Nitiere certified seeds monego bed ni gimiyo jopur. Linkages kaka mag finances onego bed ni gitimo ne jopur. Fertilizers onego bed ni gitimo ne jopur. Agronomical tips through their agricultural extension officers ma bende ok wane mwa timo gige kiki wan. Onge link mantiere kindwa kodgi for a very long time. Nyoro eka nya neno gi kanyo gibiro giwacho drone ni eki manyo wagoni yero kamano ahinya through ABMCA Honorable Iko Pete manyo onet kodgi monyiso gi gima wayudo chandruok mayudo e ground. Aparo kaka jatelo nosewuoyo en wende doket ni eki ni kor duoto kodwa kamoro achiel. Akwayo county government mondo mi oketi effort ne weche mag pur piny odenyo. One area mar West Kano irrigation scheme wantiere gi potential. Wantiere gi Ambao wetland kama dwaro expansion. Wantiere gi Obuya wetland kama dwaro expansion. Wantiere gi Nyamware marginalized land kama duong' kabisa madwaro expansion. Nitie villages mane pi oseriembe ji within the scheme, village 6 and village 4 madwaro expansion. Piny dwaro chiemo. Population mag dhano ng'eny to puthewa gin mana intact. To wantiere gi waris mang'eny kaka jopur. Niya, ka koro ma 2,230 acres ma wantiere godo sani eki since the days of memorial nyaka wa Indian koloni nyaka sani ema pod ok wanyal manage gi government mantiere. Thousands of acreages madwaro expansion geki wabiro manage gi nade? Giketi effort gi e weche mag pur ok dwar siasa. Pur dwaro jembe na panga.